Chenro mag thieth nyalo medo rochore ka riwruok mar apisa mochung'ne kuonde thieth Kenya Union of Clinical Officers bende koro lando ni ng'anyo margi chakore ayanga otieno ma kawuono. Joriembo bura manyo riembo ka omero makia pedha mane NTSA otimo Nairobi otieno ma piny orugodo kawuono. Hebu imagine kama wewe ungekuwa mwanafunzi ya secondary ya universities wakienda sasa nyumbani saa hii, wasasi hawako, watu hawako nyumbani, watu wamefurushwa nyumbani. Mano jopuonjre 200 e kaunti ma Baringo dwaro ni mondo gibede sikule kinde ni masikunde lor kalure kod luoro ni jokujamni nyalo monjogi ka gidok e miechgi. Nya kona mogojwang arwake chenro mar migago kamoro ma intie ageno ni odiochiengi dhi e yorno makare kendo seyudo gweth kokalo e chenro mar injili kalo mabiro ni okinyi e RamogiTV chieng' Jumapil ka Jumapil kamoro ma intie arwake ni bi machiegni kendo ni weche matimre pacho kae kod bago bende matimre pewe mag tuke. Nyinga en James Opondo. Benyalo tudri kodwa e namba mar 3600 kata tuta maro ata RamogiTV KE ata James Opondo Senior. Machiegni nyinga en James Opondo. Riwruok mar jopuonje na te bade marungo se piny owacho kuom rem oro omenda mar somo e sikunde e wang' sa. Jagoro mar riwruok mar jopuonje na te bade marungo wacho ni rem mar piny owacho oro omenda mar somo ne sikunde e wang' sa osekelo pek ne jotend sikunde e tayo sikunde gi ma omedo ni bende oserocho chenro mag somo ma ne osir kod jakeno mar riwruok mar jopuonj na te bade marungo Benedict Misau bende okoni piny owacho mondo oneni sikunde obedo kod buge ma oromo mag somo manyasani mar CBC. Misao bende dwaro mondo jotelo e migaho mar somo olim sikunde kendo bed kod twak kod jopuonje mondo eka ging'e midhiro mapod okwako somo mar CBC. Capitation. The government always delays and pesa magichiwo ok konya ahinya. Yudo ka japuonj oseholo gowi mondo skul odhi nyime. Then ni capitation wayudo in time. Then the running of the school and improvement within the CBC sector can also be there. Nikech yot mondo mi iyor gi yore mamoko nikech japuonj must be innovative. We request the government that amount that is remaining up, which is more than the amount that they are releasing for co-curriculum activities, let them think twice and do the reverse so that co-curriculum activities can run smoothly and equip these children more effectively. Teachers are straining, and I think we need more for CBC to pick up. And the best way is to come down to talk to the implementers, which is the teachers. They make a bit of the research so that the gaps can be filled. Curriculum design was changed, and when the curriculum design was changed, the reference books are still not there. Though most of the things are there as soft copies, but we need to receive more materials so that the implementation of CBC can be realized at the primary levels. Bichuno mondo mi malo jopuonjre 200 e sikund sekondar ma Kipcherere mantie Baringo manyandwat odong' e sikul e kindegi mag rusa mar dwe mar 4 kaluwore gi kethruok mar arita e gwengego ma sani oseweyo ka ji 19 owito ngimagi kendo weyo ka familia mar 2,700 onge kod kuonde jot. Njore ma osebedo ka kelo midhiero ne jodak ma Baringo no monjo skund primary ma Ngaratuko kendo wang'o classes 5 kod kar kano buge kata library kod jopuonje kata administration block. Monjgi osebedo ka medore ahinya e dweche 3 mokalo kata obedo ni piny owacho osebedo ka singo tieko monj ma kamago. Jotelo manya e alwora okwayo jatend piny William Ruto mondo otem duto manyalore mar dugo arita e gwengego. Ngeso mokalo jatend piny noromo gi jochiw arita e hoho mar Okak kama ne gitwake weche mag nyayo arita. Mpaka kila mtu hapa anashangaa, rais anakuja anatoa amri, kesho bandits. Rais anakuja anatoa amri, kesho vita. Rais anakuja anatoa amri, kesho MC anauawa. Kesho ng'ombe mpaka ya chief mwenyewe. And I think the president also should give an executive order. Hii mambo ya kuunganisha AP na police wafanye kazi moja. Hiyo ni kazi bure.
tuachanishe AP wafanye kenye walikuwa wanafanya na ma-DC na chief na county commissioner, so that chief ape amri. Chief sasa agribiwa hata mpaka mbuzi yake, hata mpaka watoto yake wamefukuzwa kwake na raia. Sasa huyu mtoto ambaye alikuwa secondary, amefungwa shule, alikuwa kwa boarding, msasi hayuko nyumbani, wamefukuzwa nyumbani, hata mifuko haziko huko. Sasa katika ya hali, huyu mtoto ataenda wapi? Na nini itafanyika kwa huyu mwanafunzi? I will call upon all the principals in my constituency, those of you who have children whose parents have been displaced or killed by bandits. Please, as we close schools this time, host them in your schools. Let them not go and have stress because they will not find their parents where they were before. Many of them are requesting to remain in school because of that challenge. And also many parents are calling, asking that we retain the students because most of them are not at home. They have been displaced. So we are contemplating, it's a serious situation we have never experienced, especially when we know students are supposed to go home over holiday. So we are looking for consultations with the authorities to see if it is possible to retain them in school and how we are going to overcome the challenge of retaining them in school. Duola marango wuodhe mag apaya the National Transport Road Safety Authority kata NTSA katiyo kanyakla gi bad migao mar obila the National Police Service notimo apedha e apaya ma Kiambu Road e county ma Kiambu kaka yor neno ni jogo matiyo gi nyamburko oluwo chike mag apaya. Jalup director marango kaka itiyo gi apeyni e pacho ka Duncan Kibogong wacho ni apedha makamano ne geto mar neno ni oganda obedo kod arita makare e apeyni ma pacho ka ahinya to ikindeni mag nyasi mar Pasaka kendo neno ni joriembo mag nyamburko ok omere kinde ma giriembo. Niweke gari hapa. Hapana, si gari haiwezi kaa hapa. Wewe babu, panda hapa. Panda hapo bwana. Amesukumwa na nani? Unaona? Mimi sina kelele bana. Sina kelele afande. Kama kelele naweza kutisha pombe kwa gari yangu niendelee kunywa. Huko naomba. Polisi ndio upige simu bwana. Watu nataka kutoroka. Nilikuona kitambo sana unataka kutoroka. Unaona bila anakuwa angalia huko. Polisi. Anataka kutoroka. Polisi bana. Hana simu. Polisi. Wacha polisi. Polisi acha polisi. Inaweza kuwa ikifika na unang'ang'ana tu yangu. Gari hapa na nachelewa. We are here today to conduct a road safety enforcement campaign whereby NTSA and the National Police Service we are conducting this, and the whole idea is to keep everyone safe. So we do have legal limits when it comes to alcohol. This is something we are just not doing this particular road. As we speak now, we are having other campaigns in many parts of this city and even outside Nairobi. We are having a national program whereby we will conducting a number of enforcement campaigns targeting what we call the major risk factors. Drink driving is one of the major risk factors. You might have seen here that many people who are operating these vehicles have been found to have taken alcohol beyond the legal limit. Jakoma mar telo mochung'ne pewe ndeke Kenya Airports Authority Caleb Sukosi Tanyo lando chenro mag yaro alap mag ndeke ma Jomo Kenyatta International Airports. Kostany neloso chenro mar yawa yanga chenro mar airport mtaani ma osingo kowacho ni medruok kwan jowuoth osekelo pek e alabno. Jatije mar alap ma JKIA Selina Gor owacho ni tije ma ibiro tim kokalo e chenro mar airport mtaani geno ni biro bero weche wuothe ne paw ndeke ma JKIA. I know there were no turbulence in this. Valuable.
as we continue to strive for excellence. He came up with an idea that will help us improve services at the airport, and it will create employment, and it will make us create revenue for us at as KAA. This is a Kenyan-driven initiative. We pray that you expand to the other East African countries and get the support of all the other people that you will need. You don't need to worry about your luggage. So just tell me, Humphrey, I'm coming. I'll be landing at this time. Please take care of my luggage. So you just come, land, clear immigration, and go to your meeting, Mr. Charles. We will be left behind. We'll get your luggage, clear it through customs, clear it through KA, and take it to your home or to your hotel. Riwruok mar jochiw thieth manie bwo riwruok mar Kenya Clinical Officers chako ng'anyo margi e otieno ma kawuono, kendo chakre kiny ok gibibedo e ute thieth duto ma pacho ka, ma oyang kod jatend riwruogno moko ni piny owacho osechayo keto e tim dwaro magi kama oriwo twak ewi ogirimiti mar tich manyien. Bende giseyo riwruok mar governors magikoni dwa ni kaunti ka kaunti otim winjruok kod jochiw thieth magi. As clinical officers, we have to declare the start of our industrial action in the fashion of a national strike. The 4 weeks that we have given the ministry, they have actually not taken any action that would be deemed to be serious towards provision of solutions that would sort the issues that we give to them. We heard the other day the Council of Governors chair saying that we go down and negotiate with the counties on matters CBA. They cannot tell the healthcare workers to go and negotiate with the county. And then I dare ask, if indeed this was to happen, that every county can give can negotiate their own CBA, will we be having 48 types of CBA, which is a policy document that will cause disruption in this sector? Ya kuna mkojonga na dhi yueyo ma adundo kapok wadhi yueyo na kwayo ni mondo oro ote u machuok kaka kindeni wadhialo nyasi mar Pasaka. Ramogi TV awuoro sirkal onego bed ni giloso gi jochiw thieth dhano biro tho ahinya kolure kod ng'anyo ma pod dhi nyime. Mano Pastor Omondi othiche mar gem onyinyore. Benda neno kacha kete mana kanyo kendo Ramogi tuchonwa weche manyien e yo makare. Mano Enos Angoka Uda Sembo kanitiere Bombolulu Mombasa. Benda neno kacha Nyaringa Alfred Aloch wacho ni winjo migago kendo chopone yorno makare ka entiere Sorika Rungu. James Opondo, happy Easter. And Caroline Akoth ka nyora kadem nyasi mar Pasaka odhi koda mabera. Oro nyasi mar Pasaka ne mama na Millicent Atieno kod babana kaachiel kod jogem kod nyithindwa duto te kwe mondo obed kodu. Agoniro kamano kuom oronwa ote mar nyasi ni mar Pasaka. Nyakona Mogajong wakawa yueyo ma adundo kawa duogo to pod wan kod weche ma odhuro. Kik idhi mabor. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the hummingbird tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. We will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi $630 kende koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani kikeloni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 0708 357 201.
Embark on the adventure of a lifetime to exotic bush destinations with up to 30% discounts by View Travel. Relax in the wild surrounded by luxury as you witness the beauty of the Sarova Mara. Picture yourself surrounded by the sights and sounds of majestic wildlife. Enjoy thrilling game drives as you catch sight of the Big Five. All this for 33,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Get to experience endless adventures at the Sarova Shaba, where evenings are special. You'll enjoy traditional dance performances and bonfires as you wind down the day beneath star-studded skies for only 22,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Experience the wild like never before, courtesy of View Travel's massive discounts. Visit viewtravel.com and make your booking now. View Travel. Dream, explore, discover. Nilianza kucheza Shabik 3 weeks ago. Tu naonanga kwa TV watu wakicheza, naona watu wanakuja huku wanainua check vile mimi nimeinua saa hii. Nikasema mimi ninapenda kujaribu vitu. Na sikuwa najua kucheza. Nilingangana tu nika-download sijui nini na nikapata the link na nikaanza. Nikikosa pesa sometimes naambia Maisa, nitumie 50 bob. Anaweza nizania kama nataka kuharibu. Naambia wewe nitumie 50 bob. Ananitumia nacheza hivyo hivyo. Nilitumiwa message. Hiyo message si kuitilia maanani. Niko kwa nyumba tu, hata niko sijaenda kufungua duka. 11 ndio nilipigiwa simu. Ukue citizen by 8:30. Nilikuwa nafikiria nitapata 6 million. Sikupata. So unajua huo unaenda unafikiria utapata ile kubwa. Lakini sikupata hiyo, lakini hata hii nimepata, nashukuru Mungu. Ndoto yangu na I think nitaboost biashara yangu. Hiyo tu ndio huwa nataka sana nione ikienda mbele. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Machiegni kendo akwede kod dhier pod gin moko kuom pek ma jonyuol nyithindo modak kod tuo mar obwongo ma dhongere dendo ni cerebral palsy kaloe e kaunti ma Siaya. Kane giloso e romo mane obagi gi riwruok mar Omni Foundation e gweng' Mayala ne nyithindo man kod ng'ol mar miyo gi thieth maonge chudo, jonyuol ne oyango ni gikalo e pek dak achiel kod oganda ma ng'enyne tudo tuo makamano kod timbe juok. Jatije mar Omni Foundation Lilian Wigi oyango ni gisekawo okenge mag puonjo oganda e wi ruecho kod rieyo del mong'ere kaka physical therapy ne nyithindo modak kod chandruok makamano. Kata kamano pod nitie jonyuol ma otamore wuok oko. Nyithindo gidwan mondo timnegi ruecho seche te. To samoro kata transport tami minyalo dhi godo e osiptal, to kwanyalo yudo kamoro moger ma nyithindwa ginyalo rwaye pile, tan gi yie ni ginyalo bedo gi lokruok moingo kaka gin ni. Gima daher wacho ne parents man nigi nyithindo man nigi special needs ni mondo giwuog oko kik gipan nyithindogo. Nyithindogi dwaro mana hera, gibet kaka nyithindo mamoko go. Koro kik gibed gi luor, giwuog oko, tiere support. Wan gi nyithindo mang'eny man nigi problem mag disabilities, and then parents magi nigi difficulty mar konyogi. Koro this organization as Omni Foundation, we are assisting parents on counseling, the therapy. Therapy yudo ka konyogi kabisa. Yudo ka nyithindo ng'ol moro mang'eny mane bet kuom gi cha, ka gidhi gi therapy yudo ka ng'ol no dok piny. Makoro sani nyathi nyalo chung, onyalo temo kamoloso matin. Sani ochangamka saidi na kele yala kata katugo go tug neno boneno no tuo sate, but anwango lokruok. Ayudo nafas mar neno nyithindo mokadho 60 ma wabedo go kamoro achiel, watugo, watimo thieth manono kawuono gi Omni Foundation mane opango chenro machal kamae. Kanyathi neno kae ni pok obedo
kende owuon kende, lakini kalure kuom rwecho mwatimoni konyo, onyalo bedo kende, onyalo chung' bo bed owuoth kata kende. Jama chelo jodongo mag Uganda Kuria ewi weche ma otenore kod kitgi kod timbegi gi kaka nyange. Daniel Masire koni piny owacho ni oketa maino e weche somo kaka yo mar tieko nyange mar nyiri. Masire oyango ni pok oyudo wach makende kowuok kuom nyiseche mag nyange ewi weyo ng'ado nyithindo ma nyiri, seche ma bende oramo ni nyange pod dhi nyime higani. Jojuma nombeko kod jaduong' Daniel Masire e yo makama. Piny owacho ne okumo nyange ma nyiri e pacho kae e higa mar 2011. Ka opogore kod ka okang' mar chik ne joma siro nyange mag nyiri, puonji bende osebedo ka ichiwo ne oganda jokora mondo koro were kod nyange mar nyiri. Jodong Kuria ma bende mosebedo ka omako matek nyange mar nyiri osebedo ka igeto kod puonj. Winjruok mathoth osechopo e kind jodongo mag Kuria kod piny owacho e yorego mag tieko nyange nyiri. Tarik 16 dwe mar 10 mar higa 2011, moko kuom jodong Kuria ne oketo kokgi e winjruok kod piny owacho ka gisingo tieko nyange mar nyiri. Winjruok ni kata kamano pok onyago leo moro amora, kendo nyange nyiri pod dhi nyime. Jaduong' Daniel Masire Chacha bende oganda jokuria wacho ni ema en jagol wach ma otende kod oganda Kuria kiti kod timbegi ma oting'o nyange. Wach ni nyange mar nyiri pod dhi nyime nikech Nyasach nyange magilunga kaka iresa poko kwerogi. Wale waliostahiliwa wameisha olewa wameenda, lakini wa sasa ni nao ambao sasa kama serikali imeweka kwa pamoja sitawatahiri. Masire mabende piny owacho rogo mok mago mag piny owacho osetomo chopo ire mondo giwuo e wechego mag nyange to koro pok onyalore. Wach jodongo ma osebedo ka chopo winjruok kod piny owacho e weche mag tieko nyange mag nyithindogo ma nyiri onge kod teko mar tieko nyange ni. Tukae tunatanganyana, tukipokea pesa za mashirika tunasema ya kwamba tutamaliza tohara, na kumbe hatujafika kwenye kiwango. Kata beni wane nyange mar nyiri pod dhi nyime, Masire wacho ni piny owacho. Kata beni wane nyange mar nyiri pod dhi nyime, Masire wacho ni piny owacho nyaka koro bed kod twak kod jodongo te kendo gichopi e winjruok. Ka bende bang' winjruok machal kod mano gidhi chwalo ne Nyasach nyange ma ong'ere kaka iresa. Na tukikaa pamoja kwa pamoja, tukichatiliana kwa pamoja katika mila na desturi, tutaiona mahali itakapokuwa tumerekebisha mambo kwa pamoja na wananchi kwa jumla, ili tuelimishe wananchi, tusipoteze wananchi. Leo hii tunasema tohara ya wasichana hakuna, kesho tunayo, tunang'ang'ana. Omedo ni piny owacho koro moko mago mag piny owacho nyaka bende koro ket maino e jolosom nyithindogo ma nyiri, mondo nyithindogo ma nyiri giwegi ema koro ne ni nyange rach. Tuelimishe, hapo jambo litakuwa nzuri sana. Mimi najua mambo ya mila ni kwamba itakapokuwa imeisha lazima tusomese watoto wa kike na wa kiume ili tuwatahiri ubongo, tusiseme kwamba tunatahiri mwili. Jagol wach ni ka otende kod oganda Kuria kidi kod timbegi mabende ong'ere kaka mzee wa kimila wacho ni nitiere yore mathoth ma inyalo tiego nyange mar nyiri mok tiyo kod agoko kaka piny owacho osebedo katimo. Wachengewe hospitali kubwa ambayo inatahiri vijana, hapo jambo litaeleweka vizuri. Lakini ikiwa ni pale tunaenda polini, kazi inasonga tu. Ngarawa serikali imekataa, lakini kazi inafanya nini? Inasonga. Higa ma okalo nyange nyiri ok ne otimo gwego ma Kuria kalore ni ok nen higa ma itime nyange. Kabende higa ni koro liekore ni nyange idhi tim e dhoudi 4 go mag Kuria ma oting'o Bukira, Nyabasi, Burege kaachiel kod Bugumbe. Juma, Ramogi TV, Migori. Club mar Police FC biro rakore gi Sofa Park e tuke mag FKF Cup tielo mar quarter finals. Ka joloch higa mokalo Kakamega Homeboys bende ne ong'ado tiko mar quarter finals odiechieng' ma nyoro. Kakamega Homeboys noyudo gol margi kokalo kuom jatugo e lapa ma Jomo Kenyatta Stadium County ma Kisumu. Gol makende ne ologi jatugo Oliver Majake dakika mar 11 e tugono mane giloyo club mar Tusker FC. Tuke ma kawuono club mar Shabana biro rakore gi FC Leopards, ka Ulinzi biro rakore gi Kariobangi Sharks e kind tuke mamoko.
Club man Manchester United notam yudo loche alap Majite Community Stadium bang jatugo Christopher Aja leone Brentford goal e dakika mar